thich oko mar Kawira Mwangaza. Cleophas Governor ng'ama duong' ma seche midwa thiche to nyaka State House bedie. Kata mana kanja ne ok degoni agola kata kane itemo thich Deputy Governor mara Masiaya ma bende jakwano wadwa CPA Oduol bende uneno ka lwet State House manorese. Kata kamano pod sani yawuoyi matek otame donjo ofise ochamo masaro yweyo go. Koro Mwangaza ni to seche moko ma gimomiyo swale ting'o bat be samoro krach jopiny samoro yiero ng'ama ok nyal. Ng'eni mama ni noyiere nikech en jayalo motegno to kendo en gi TV koro ji nene kaka waneno Cleophas pile. Koro gi radio ok tere na dhi Kisumu to gi radio bende radio ne bende ji winjo lakini kineno gik tich motame ng'enyne en odhi oketo chwore mbele zaidi to en basic HR things yiero ji oto riembo ji e tich although tijwa mar riembe ji mar impeachment ni bende joma mine bende yotie ne Senate gi bunge deal go moloyo joma chuo koro kanyo bende apano nego losi to wang' ni taneno ni koto nego wen mondo odhi oywe nikech tich osetame winjre gi joka nitie MCS nitie kaka inyalo dol kech MCS gi teto keto governor balatage sianda governors ma governors ok ywe to nyalo winjre gi governors moko mondo ne kaka gidil gi MCS counties gi koro mano kosetame ting'eno ko bi konyo jomeru koro kot to samoro nyalo konye Wambora ne kot okonyo ding'wen ma kendo jopiny ochako yiero kendo koro waket wang'wa lakini ok en gima ber. Erokamano kibino sedo mana mapiyo koje gikona ka ni kinde oserumo onego bed ni wawuok. Aparo ni wach mar gavana ma Meru ni to koro dware ni wadhi e katiba ma ber katiba